oyienegi yudo scholarship mago mag sirkal, government scholarship, kachiel kodaka help loan, kachiel kodaka mag private universities gi maromo 30, mago university mag ji giwegi. Owach ni magi gin mana eligible for help loan only. Tiende en ang'o? Nikech 189 mag TVETs gi bende owach kacha ni gin gi government scholarship kod help loan. Tiende nang'o? Namba 39, 30 kod 189. Namba 39 gin public universities. Koro nitie na adek ma nyathi nyalo chulo go fees mare. Mokwongo iluongo ni household. Tiende ni family ni nyalo afford to chulo ni school fees. Momiye fee structure mar course gi university miyiero. Mano achiel yu achiel mar funding education. Mar ariyo en government scholarship. Koro household income nitie, government scholarship nitie. Mar adek en higher education loans board. Ma en loan mimi kaluwore gi gimilo ni means testing. Gin kaka gi test ni to in nidi marom nade, income maru chal nade, family unji adiwa, to nyithindwa di bede ni skunde mamoko, to gichulo pesa di. And therefore in need mari rom kama, kae to gimi loan. Machieng moro kise graduate mi tieko mi yudo tich tibro chulo. Koro mago yore adek nyathi nyalo somo go de college. Koro 39 gin public universities. And nyithindo moyiero public universities kende ema bro bedo eligible ma yudo government scholarship. To nyithindo moyiero private universities ok gibi yudo government scholarship, but ginyalo yudo higher education loans board. Kagi apply ma help assess need gi mowacho ni gin needy. Koro ng'ato